kendo nyako Ramogi Ajuang kamoro amora maintiere machiegni e twak mar ariyo e chenro mar mbako romo mabende chakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuang thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono otudore kod ritruok e apaya. Maen kalure kod medruok e masiche mag apaya mosebedo kanenore pacho kae kuom thuolo mag odiochienge matin ahinya mabende osekalo chien. Nonro mabende wuok kaduola mochung'ne tayo wuodhe makare mag apaya kata NTSA. Sani koro giyango ni chakre tarik 1 mano dwe mar 1 higani nyaka nonro mane gigolo mano tarik 3 dwe mar 6 higani. Kuon ji maderom 1968 osewito ngimagi kalure kod masiche mag apaya mabende timore e pacho kae. Mabende en medruok mar 9.3 mano kipimo kod kwan mar ji 1,800 mabende nowito ngimagi e masiche mag apaya mano e higa mokadho. Medruok makamae ikelo kod weche mopogore opogore mana kinyalo neno e wang' jowi mari kanyo. E kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 6 mano higani jogo mabende osewito ngimagi e masiche mag apaya mago jogo mawuotho gi tiendgi gin 699 ma en medruok owuok e 586 ma en medruok mar 19.28 kipimo kod higa mokadho. Derepe mabende osewito ngimagi e masiche mag apaya higani gin 181 kamano anyalo wacho ni en dok chien kowuok e derepe 197 mabende nowito ngimagi kalure kod masiche mag apaya mano higa mokadho. Nonro makamago gin nonro mabende ogol kod duol mabende ochung'ne wechego mag wuoth e pacho kae NTSA. Kabende joma oting' e nyamburko mabende osewito ngimagi kalure kod masiche mag apaya e pacho kae e higani gin 322 ma en medruok mar 9.153 kowuok e ji 295 mabende nowito ngimagi kalure kod kata joma oting' e nyamburko manowito ngimagi e higa mar 2021. Joma oting' e apiko mosewito ngimagi higani gin 192 mano medruok kowuok e ji 164 mabende nowito ngimagi koting'gi e apiko kata ne giyudo masira mar apaya mikelo kod apiko mane higa mar 2021. Medruok mar 17.07. Nyako Ramogi Ajuang kinyalo mana neno mago mana medruok mabende osebedo ka inenore pacho kae mag masiche mag apaya mosebedo katimore e pacho kae. Ka joriemb ndigni mosewito ngimagi e masiche mag apaya higani gin 29 ma en dok chien kowuok e ji 44 manowito ngimagi ka giriembo ndiga higa mar 2021. Joriemb apiko mosewito ngimagi gin ji 545 higani ma en medruok mar ji 514 manowito ngimagi kalure kod masiche mag apaya e higa mar 2021. Mago mana kwan mamedore ahinya kwang'iyo mago iwacho ni masiche mag apiko kata jogo mawito ngimagi kalure kod masiche mag apiko thoro bedo mang'eny ahinya e pacho kae. Kawang'iyo e kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 6 higani kuon jogo mabende osewito ngimagi kalure kod masiche mag apaya gin ji 1,986 ma en medruok mar 9.3 kowuok e ji 1,800 mabende nowito ngimagi tok yudo masiche mag apaya katok bedo e masira mar apaya mano e higa mar 2021. Nyako Ramogi Ajuang kalure kod medruok machalo kamano mar 9.3 mar masiche mag apaya e pacho kae. Mane thuon wach mabende wadwa twake e studio kae okinyi makawuono kalure ni wadwa mana temo nono ni ang'o makelo medruok mag masiche mag apaya machalo kamae. To bende nitiere ng'ano minyalo se kuom medruok e masiche mag apaya makamago. To kopogore kod mano, ere kaka oganda nyalo ritore e yo makare mar mondo mi gigeng' yudo masira mar apaya? Kata wacho ni masira mar apaya en gino mabiro apoya to
jalno kata jariembo kata jogo moting' e nyamburko nyalo neno kaka geng'o masiche machalo kamago. Nyakoromogi Juang, kaponi neno posta mabende ne wakeyo e wang' yore wa mag tudruok mago mag mbui odiochieng' manyoro kaachiel kod odiochieng' makawuono, wantiere kod welo ariyo mabende wadwa bedo godo kod twak mong'ith. Watematema kolo ni ere kaka ji nyalo ritore e yo makare ka gitiyo kod apaya e pachoka. Kaluwore ni nyaka sani sirikal kotudore kod duol mochung' ne wuodhe pachoka e mano NTSA, nyaka sani giseyawo ayanga chenro mar timo apedha ne weg nyamburko kaachiel kod nyamburko mabende ponono ketho chike mag apaya kaka yo makende mabende gidwa temo duoko godo chien masiche mag apaya e pachoka. Kata kamano Nyakoromogi Juang, welo mabende abubedo godo kawuono, mano wendowa mokwongo mabende oseriwore kodwa e studio kae en Makoriaz Orwa mabende en jalonya e wechego mag arita mag jotich, kata kiwacho kod dho ngere en occupational health and safety consultant. Kabende odwa mana temo kolonwa ni ere yore makare monego bed ni ji ritore godo kaponi ji ritore godo mar geng'o yudo masira mar apaya. To kaponi masira mar apaya otimore, ere kaka jogo maponono oyudo masira makamago nyalo kony e reso ngimagi mapiyo maonge ng'ata ng'ata ma owito ngimagi. Ka wendowa mar ariyo mabende biro tudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom kowuok ka dho wath nam chumbi en Opere Nyaroya mabende tiyo ka duol matayo wuodhe makare mag apaya mano NTSA. Opere Nyaroya biro tudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok mar Zoom ka entiere ka dho wath nam chumbi. Kaluwore ni nyaka sani gintiere e twak jokanyo e sekta mar wuoth kata mar yore mag wuoth nitiere e romo e kadho wath nam chumbi mar mondo mi gitem mar geng'o yorego kata geng'o gigo maponono nyalo kelo masiche mag apaya. Kata kamano ka wachako kod Makoriaz Orwa mabende wantiere godo e studio kae. Makoriaz, erokamano ahinya kuom tudri kodwa okinyi makawuono wabeda kod twak machalo kama. Kaluwore kod nonrogo mabende wasenyiso kata joneno magwa, en adiera ni nyaka sani masiche mag apaya ng'eny ahinya e pacho kae. In kaka jalno mabende ochung'ne arita mar joti, ipani ang'o maponono kelo medruok machalo kamagi mag masiche mag apaya? Erokamano ahinya Joyce. Masiche mag apaya biro nikech ji mati joriembo mariembo nyamburko e ndara ok okawo tijgi maber. To gima onego bed ni watimo kabisa en puonjogi mondo ging'e ni alwora margi ma en ndara to gi gari ma giriembo kata nyamburko ma giriembo to gin kaka gin be ngima adieri e pachgi to gi dendgi mondo mi giriemb nyamburko ni maber, gikaw kaka tijgi to gi kama gidhiye mpango margi mar alwora margi magintiere. Mane makelo masiche mag apaya. Ka ng'ato ok opango wuodhe mokwongo, onego bed ni ipango wuodhi mokwongo kichako ing'iyo nyamburko midwa riembo, ing'e kaka dendi chal, ing'e kaka ipuonjori e weche mag arita mari to gikaw tiji ma iketo mbele mokwongo. Kiwacho ni ng'ato onego bed ni neno kaka opuonjore e yo makare e weche mag arita mare. Gin puonj kaka mage ma ng'ato onego bed ni ng'eyo ni en kaka jalno madhi riembo onego bed ni ong'eyo mar mondo mi oritre e kinde modhi e ndara kacha? Mokwongo kabisa, ka isewacho ni idwa riembo nyamburko, to nyamburko nitiere okang' mopogore opogore. Nitiere joma riembo nyamburko kaka tijgi mapile, to nitie joma riembo nyamburko kaka gino makonyogi mondo gidhi kama gitiye. Koro gimokwongo kabisa onego bed ni ng'ato kwongo tiegore mokwongo e weche mag riembo. To kisetiegori e weche mag riembo, nyaka ing'e ni gari miriembo ni be en gari ma miseng'iyo funde ne te, ing'iyo tiend gari, ing'iyo gimoro amora matimore gari, to ibedo gi e pachi ndara midwa dhiye ni bing'e ni ndara ni chal nade, tiseriembe ndara maromo nade. Koro mago te ka ng'ato osebedo kamano, tichako ipuonjori kendo ni gima waluongo gi dho ngere ni defensive driving. Ing'e alwora mari, ipango riembo mari, mano biro konyi mondo ing'e ni gimitimo ni ma en iluongo nade machine mitiyogo. Ine ma pachi biro kaka itimo ema biro miyo pachi iriembo gari ni.
mane nyalo miyo wageng' masiche mag apaya. Yes. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ajwang' kaponi kitudri kodwa dwa mana paro ni inyalo tudri kodwa e namba mar SMS ma en 236000. Facebook kacha yudowa live Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Makorias ka wadhi mbele koda twak marwa. Kinde mathoth yudo ni e kinde ma kata in kaka intiere kae kaka jalony kata occupational health and safety consultant kata jalony e arita mar jotije. Yudo ni kinde mang'eny kata ka ji riembo kacha onego bed ni ng'ato riembo gi wacho ni ng'ato bende onego bed ni ng'iyo chal mar obwongo mare kapok odhi riembo. Gin ka obwongo mari chalo e yo machalo nade to ok owinjore mar mondo mi riemb kendo kidhi riembo to inyalo miyo kata inyalo kata cause accident. Wawacho ni ng'ama riembo mtoka namba mokwongo kiwuok e odi kik iwuog gi ich wang'. King'eni dwa riembo ka nyaka Kisumu kata kidwa riembo ka nyaka Mombasa, nyaka ibed ng'atno mosebedo moyweyo maonge gimiluongo gi dho ngere ni fatigue. Namba 2, onego bed ni bedo ng'atno mong'eyo ni gari mariembo ni en gari type mane. To gima kelo ga masira mang'eny sana e ndara en buok kata tiyo gi gik machalo kaka simu. Tiyo ka gimoro kaka simu, tiyo gi gimoro kaka kimonyo yath momiyi gi daktari, kata jogo ni under influence of drug, alcohol. Mago gik monego bed ni jogo matiyo mong'e ni matije mapile kata ng'ama dhi tich onego bed ni werego kabisa mondo mi chop kumidhi salama. Yes. Atoko pogore kod mano iwacho wach moro kae ni fatigue matiende ni jony kata ola. Iyudo ni nyamburko mang'eny mwasebedo ka waneno kata ma yudo masiche mag apaya. Akawatiyo kod ranyisi chieng' tarik 7 mano dwe ni nitiere gari mano matatu ma bende ting'o jowuoth noyudo masira mar apaya kendo joma thoth nowito ngimagi. Iyudo ni derepe ma bende riembo nyamburko ma ponono dhi e wuoth kata dhi iluongi dho ngere ni long distance. Gi cover distance mabor ahinya ka gitero jowuoth kendo ka giduogo. Iyudo ni derepe ma kamago ok yud thuolo mar yweyo makare. Ere kaka onego bed ni konyogi mar mondo mi kik e kinde ma giriembo cha kik gibed kod ol kata fatigue moro. Joyce, ka aduoko mana paro ni pinywa ma Kenya kae gima chandowa kabisa en tama kata dwaro pesa mang'eny kinde machuok. To wach mar riembo mtoka onego bed ni ka ng'ato jony mar del onego bed ni ng'ato riembo mtoka andamo mar 100 to chungo mtoka to yweyo to stretch owinjo gari kendo oluoro mtoka no te koko chako kendo donje mtoka ni. Atokoro ka penji iwacho ni onego bed no oriembo e andamo mar kilomita 100. Yes. To odhi to yweyo. Yes. Siyudo ni seche moko oting'o jowuoth. To jowuoth akia ni koro onego bed ni waseyo kasi wacho ni seyo gwang' ti seyo gwen. Onego bed ni seyo ng'a nikech kata dereva ponono koriembo. Seche moko oting'o jowuoth manitiere kod araka. Odhi no ochungo gari ni pod odwa lor orie fuonde go to jowuoth nyalo bedo kata kod ng'ur moro. Wach ma kamano to koro itimo na. Mane momiyo wantiere ka mondo wang'is jowuoth ni kumidhiye no onego bed ni pango wuodhino mapema mondo kik ibed garaka no. Both jawuoth kendo driver onego bed ni jariembo ni onego bed ni wapangore mokwongo. To gima duong' kabisa en loso gi ji. Kiloso gi ji maber kata kidonje mtoka ting'iso ji ni osiepena kata mine gi owetena. Wadhi kama gacha en kama kagi kama to onego bed ni wachung' kata ka wadhi ga dala nyaka ji chunga Nakuru nyaka kata ng'ato dwa konyore matin nyaka ji chung'. Koro magi en ga loso gi customer magi. Nikech loso ne makelo winjruok together. Kuse loso gi jogi ni to gibiro ng'eyo ni koro jariembo ne wacho ni ma nyako chung' ka mondo ywe eka ngima obed maber. To ka in ng'ama tiyo tije ming'e ni in jariembo nyamburko kikawo tiji kaka professional driver tise loso gi ji gibiro winji. Yes. Onego bed ni koro lalruok bede yo makare. Nyaka ulalru maber gi wateja miting'o to gibiro winji kabisa nikech gineno ni ng'ama olonye tich motiyo ni e riembo nyamburko. Kina ina ng'at ma bola wach kaka sadhi ti bola wach kata riembo mtoka matek mondo imor jogi. Mano kendo ibiro kelo masira.
Ato kinde mang'eny wayudo kata kawuono entiere mana kae mar puonjruok mar nyiso oganda gigo monego bed ni gitimo. Atiyudo ni kata apini magwa mathoth e pacho kae kata obed jowuoth, obed kata jogo masira mar apaya kosetimore en gino mabiro apoya. To seche moko jomoko kia ni kinde ma masira mar apaya otimore, seche moko kata in ma intiere kanyo kaka janeno, onego bed ni jogo manitiere e nyamburko ma oyudo masira mar apaya onego bed ni konyogi. Jomoko dhiga kata kacha kod paro mar kwelo. Gin gidhi to ging'iyo ni gichako mana manyo bege ma ji noting'o ma jowuoth ne nitiere godo kata manen kacha to gigolo gi. Jogo ma oyudo masira mar apaya onego bed ni ikonyogi e yo machalo nade, kata kinyalo migi arita mapiyo kata kony mapiyo mokwongo. Ndara kae asebedo kendo asewuothe pinywa mar Kenya kae to aseneno mang'eny. Aseneno ka masira oyudore ndara kendo kaluwore gi jotiegruok mag jo NTSA, nyamburko moro amora onego bed gi gimiluongo ni first aid kit e iye. To gima awuor ni pinywa mar Kenya kae ji kia tiyo gi first aid kit no. Gikete aketa kamano ni mondo gichop chik. Gichop chik kendo ponono kitimo ne gari makamana kata apedha kiyudo ni entiere godo. To gikia kaka itiyo kode. Aseneno ka asechung' an awuon karemo mtoka ma konyo ji ndara to weg geche ochung' mang'eny to kata first aid kit go onge ma ji biro go mondo konyago. Mine mana kawo lesni mek gi ji remo chwera atweyo go kama. To gima kadok kama ipenja no, onego bed ni driver mora kata ja rem nyamburko mora to gi conductor mare oyudo puonj makare e arita mokwongo kata kony mapiyo miluongo ni first aid. Mane gima sani koro dhi mbele Kenya kae ni jogo te nyaka giyud tiegruok no. Kapok ondiki kaka ng'atno mariembo nyamburko nyaka ikwong ibed e lony mar arita mokwongo kata kony mapiyo miluongo ni first aid. To kopo ni masira moro oyudore, nyaka wa respond haraka nikech gima nego dhano mokwongo en chwer mar remo kata koso yweyo. Koro mane gima watimo, wang'e ni joma ka ji ohinyore wachako konyo ng'at mokwongo en ng'at ma rembe chwer kata ng'at mok ywe. Mane gima nyalo konyo e ndara. To iwacho ni derepe mathoth kaka kisewacho ni ka kinde mang'eny kisebedo kiriembo tiyudo ka derepe mathoth kia kata kony mokwongo no. En ting' mar ng'a kata ng'a onego bed ni puonjo derepe go weche mag chiwo kony mokwongo ne jalno moyudo masira. Kalure ni nitiere nyaka derepe moko nikech anno ka ng'ato penja kata ni jomoko kata kaka jo apiko gi moko ok dhi kata tiegruok mar ng'eyo riembo. Gidhi mane pap to ka gisego kata rounds moko ariyo to duogo ni an kora ng'ewe kora dhi ati. Mano koro kendo piny owacho koluwore gi migawo mar NTSA to gi jogo duto mochung' ne weche mag arita mag jotich, nikech wach mar riembo ni wawacho ni riembo en tich ma iluongo gi dho ngere ni high risk task. En tich ma sani koro gi jo boda gi jo riemb nyamburko en tich ma nyaka koro jo Kenya kawo motegno kabisa. To ka dhi kendo ka puonjo jo nyikwa Ramogi Ajwang', ji neno ni ng'ama iluongo ni pilot ng'ama olony kabisa molo ng'ama riembo nyamburko. Jogo te gin joma ting'o abiria. Koro kaka pilot mariembo ndege opuonji kendo orit maber. Kaka onego bed ni joriemb nyamburko e pinywa ma Kenya ka onego bed ni rito gi maber kendo miyo gi puonj kendo tiegruok motegno. To mano wuok e piny owacho kaka wasebedo gi jo NTSA to gi Ministry of Interior and ilungo nade Ministry of Interior and Coordination. Migawo mar arita. Migawo mar arita. Mago nyaka koro giket kaka Michuki noketo ndalo machon cha. Ma en apedha miketo kila kata ka bedo week ka week. Nikech jo boda be gin jomoko mosebedo joma ok gidwa luwore gi ratiro mar chike mag ndara. Yes. Ero kamana nyako Ramogi Ajwang' pod amedo paro ni thuon wach mabende watwak e studio ka okinyi makawuono otudore kod ritruok e apaya. Ma en kaluwore kod medruok e masiche mag apaya mosebedo katimore e pacho kae. Ka nonro mabende wuok ka NTSA yango ni ji 1968 osewito ngimagi chakre dwe mar 1 kod dwe mar 6 mano higani kende. E kinde mokalo chien waseneno ka masiche mag apaya mopogore timore aka chiwo
moko kuom ranyisi tarik 7 mano dwe mar auchiel higani ji 7 nowito ngimagi e masira mar apaya mano kane giidho gari mawuok Thika ka gidhi Garissa aka bende waneno ka ji 7 bende nowito ngimagi kendo e masira mar apaya mano timore tarik 3 dwe mar auchiel mano higani kaachiel kod masira mabende notimore mano tarik 31 dwe mar 5 higani kama bende nitiere min od jaod bura ma Kajiado Central mano Elijah Kanchori Memusi mabende min od Stella Memusi bende nowito ngimane e masira mar apaya magi mana moko kuom ranyisi mag masira mar apaya mosetimore e kind dwe mar 5 kod dwe mar auchiel higani in mineno wasani inyalo oronwa ote mari e namba mar 23600 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kusechako oronwa kaluwore ni inyalo oronwa ote kata penjo moramora maponono intiere godo ka wadhi mbele kod twak marwa kama bende anyisi ni opere nyaroya mabende tiyo ka NTSA en bende obiro riwore kodwa e twak machalo kama mar mondo mi oduok moko kuom penjo ni gin kaka NTSA to gitimango mar neno ni masiche mag apaya odok piny e pachoka. Kasomo moko kuom ote Omondi Josh Fundi wacho ni masiche mag apaya ng'eny gi ikelo gi gimiluongo gi dongere kaka ignorance plus attitude. The government should enforce the laws at least the laws as related to road safety. Ero kama na inya kuom ote makamano. Isaac John Ogango wacho ni masiche mag apaya omedore ahinya. Maybe we need to look for alternative modes but it should be affordable to all. Ero kama na inya ote benda neno ka ng'eny kae kasomo ote machielo. Kathy Waringa Nyayala wacho ni en adiera ni sani masiche mag apaya osemedore ahinya e pacho kae. Juma Davski wacho ni police ema kelo masira mang'eny e ndara, gikawo asoya to giweyo gari manigi makosa dhi mbele kiriembe e apaya. Derepe moko be chamo gik moko mamiyogi hallucinations ka giriembo. Ero kama na inya kuom ote makamano. Samuel Nyakwaro Lweny wacho ni masiche medore e pacho kae kata kamano obila emonego se kuom koso timo tijgi e yo makare. Owacho kanyo ni ero kama na inya kuom ote makamano. Nicholas Otieno Jowi bende wacho ni masiche gi ikelo kod derepe mariembo nyamburko kose madho yedhe mamero ji. Ero kama na inya kuom ote ama bende useoro. Makorias ka wadhi mbele kod twak maro. In kaka jalonya mar ng'iyo arita mar jotich. Riembo nyamburko ka ng'ato se madho kata yedhe mamero ji obed mano kuong. Nitiere yedhe mamero ji mopogore opogore ma jomoko ponono sani tiyo godo. Kendo aneno ka derepe ma ponono riembo ga nyamburko kuom kilometers mathoth. Giero gitiyo ga kod gimoro ma giwacho ni konyo gi mar mondo kik ginindi. Ere kaka mano nyalo hinyo ngimagi to bende mano nyalo konyo kata nyalo miyo gitimo ajali e ndara kacha? Aparo ni joriemb nyamburko mana kaka naseng'isi Joyce ni ng'ato ka ng'ato ma otiegore wach mar riembo nyamburko nyaka kaw tije ma serious. Onego kaw tije kong'e ni mae tich matiyo. To ok wanyalo wacho ni nitiere gimoro makonyo ng'ato mondo mi oriemb mtoka maber ni koro kaka matawi moko ma ji chamo gi ken iluonge ni mira ken iluonge nang'o. Mago gik ma ok wadwar kaka jolony mag jirita mag jo tich. Onego bed ni wacho ni kaka in koro in e studio kae no ok inyal ng'isa ni nitie gima nyaka itigo e kibi lend ne ji ka. Koro mano en gima iluongo ni attitude to gi perception mar ji ma ji oseketo. Ma wawacho gi dho ngere ni monkey see monkey do. Koro gima watemo ng'iso ji ni wach mar tiyo gi yath kata kopo ni dhi osiptal nitiere yedhe be ma ng'ato tuo to dhi osiptal maketo ng'ato wiye ok dhi maber ahinya iluongo ni drowsiness. Koro sama ithiedhi ke ae ir laktar ti ibedo imiyi kata off days ibedo ot. To wach mar riembo mtoka ka ng'ato madho kuong kata madho gimoro mano gima onego bed ni joma ondiko ji tich obedo ni koyudo ng'ato ilano to mano iriembe tich direct nikech ma ngima ji emiting'o. Remember na ng'isi ni ng'ama riembo ndege kata obedo mana gi homa to ndege nok dhi. Tang'o miyo wan ka ng'ama riembo mtoka ok waririto ngimane maber. Kendo e pacho waka kata Kenya waka joriemb nyamburko kaw ka joma low class
onego bed ni wachako keto tiegruok mowacho ni ng'ama riembo nyamburko ng'ama odak maber kendo ng'ama irito maber kendo ng'ama ichulo pesa maber. Mano mabiro keto attitude mondo ng'e ni ma tich makamili mok ni mana tich matima. Mano biro konyowa kabisa. To mana kaka iwacho ni kata joriemba ndege ponono kobedo kata kod homa. Yes. To ok nyal yieni ndege ma kamano wuogi odhi kata piny machielo. E pinywa kae bende nyaka sani wanyalo wacho ni onge skul moro ma kata ji dhie ni koro magi derepe ma biro riembo nyamburko mating'o jowuoth. Mano bende en lokruok monego keli kose nikech yudo ni ng'ato ka dwa bedo dereba mar gari odhi mana skul ma ji riembe geche duto mana kaka skul moro. Gino mopogore kod kata joriemb ndeke kata joriemb yie kata jogo mariembo nyaka gacho kolo. Mane twak makoro odwa kelo sani kaka jolony mar jo arita mag jotich. Nikech ineno ka jomariembo ndege nitiere gi skul magidhie ma piny owacho ong'eyo. To jomariembo mtoka gin skunde moko mane mtaa matindo gi. Apart from skunde mwang'eyo ma ji dhie kabisa miluongo ni AA to gi Glen Edmonds, onego bed ni piny owacho yawo skunde mar puonjo joriemb mtokni. To ka gisetieko riembo mtoka, mabe aparo ni government nitiere Ministry of Roads mochung' ne apaya, nitiere government ministry mapuonjo ji riembo mtoka miwacho ni ma itiegori gi suitability test grade 1, grade 2, grade 3. Mano ka waketo matek to biro konyowa e yor mar keto masira dok chien e Kenya ka. Yes. Gima thoth mabende kata ka wang'iyo ka watiyo kod ranyisi moro masira mayande otimore marapaya. Nitiere jomoko mayande owuoka kadhi e nyasi moro mar nyombo. To yudo ni tok nyasi makamano to ne wayudo ka nyamburko makamano noting'o ji mathoth ahinya kendo wanyalo wacho ni kuom hawi marach ne giyudo masira marapaya kendo neno ka joma thoth ahinya ne owito ngimagi. Ang'eyo ni winjo report machalo kamano. Kanyo to koro inyalo se ng'a kuom masira makamano. Iseyo dereba mane riembo gari makamano kose jowuoth ema nokawo okang' mar idho gari no kata obedo nowuoth opong'. Joyce wach no ne lit na mokalo wach mar Rivenziu aparo ni mane Mikelo kama ne ji dhi e nyasi mar arus. Gimomiyo ang'isi ni kanyo ok wanyal seyo jowuoth, waseyo jariemb nyamburko mane riembo nyamburko ni. To mana nikech nokolony e yore mar tich. Nikech jariemb nyamburko ipuonjo kabisa wach mar riembo mtoka ka koth ochwe. Kata wach mar riembo mtoka kama ineno ka pi nitiere malo. Kata tek manade kata riembie tich. Mae gima wacho ne ji kata riembie tich kata ng'ama tek manade ting'e ni magi malonye kik itim gino. Mana kaka laktar ok nyal chuno ni mondo ichuo ng'ato yath moko onego bed ni thiedhe. Ng'atno nonego bed ni ng'iso ji ni an ok anyal riembo mtoka no. Ten no yield to the pressure mar jowuoth ni gideko. Deko no we wadeki lakini ngima ji wariti. Erokamano ahinya mos kuom ng'adi. Nyakoromo gi jang' amedo paro ni e studio mar Okinyi ma kawuono antiere kod wendo mano Makaria za Orwa mabende en jalonya e tiego jotije kaka ginyalo ritore e yo makare. Ka bende anyisi ni wendo wa machielo mabende biro tudore kodwa e yor lony manyasani mar Zoom en Opere Nyaroya mabende tudore kodwa achiel kachiel kowuok ka dhowath nam chumbi kama bende duolno mar NTSA sani bago romo makende mar neno kaka inyalo duok piny masiche mag apaya e pachoka. Kata kamano kapok watudore koda Nyaroya mabende tudore kodwa e yor Zoom, adwa ni wawinje mokwongo gima apisa manochung'ne wechego mag apaya mag neno ni wuodhe mag apaya odhi e yo makare nowacho kotudore koda thuon wach mabende watwake Okinyi ma kawuono. Asilimia kubwa sana, zaidi ya asilimia 90 yatokana na tabia zetu sisi wenyewe watumizi wa barabara tu. Kwamba utaangalia wengi wetu sisi wa Kenya tunazo leseni nzuri, tumekwenda katika shule nzuri za kuendesha magari haya, sisi ni wasomi, watu tu ambao tunaelewa mambo haya, lakini hatuzingatii kanuni za sheria za barabarani. This conference has of course come in a timely manner because road safety require collaboration of all the agencies that are involved on matters to deal with road safety. We need citizens to be aware. Anyone who is driving dangerous, I think there needs to be a way of reporting that person so that follow-up can be done. But I think the police are doing a good job. We have speed cameras, we have speed patrols, and I think this is bearing fruit. NTSA has been good at the forefront
of dealing with this. And equally, even us, when we get feedback as road authorities on these challenges, we tend to, work together to be able to solve some of those danger points like black spot. Industry maro pikipiki orwako ji mang'eny. Kende en gima ng'ato ka ng'ato chiwe ode kaka sani nyithi joklas 12 manyo tieko. Nyegi tieko jomoko wan ge penka sani onge kuma gidhi some riembo mar pikipiki. Jonyuol ge miyo gi pikipiki biro go ka gine ma gitimo ja. Mana kaka isewinjo nyakwara Ramogi Ajuang, mago moko kuom jotelo ka NTSA ma bende nochwalo pachgi ka tudore kod gino maponono nyalo bedo ni kelo medruok mag masiche mag apaya. Ka moko kuom giwacho ni joriembo ok lu chike mag apaya. Mane momiyo nyakwara Ramogi Ajuang okinyi ma kawuono bende wantiere kod opere Nyaroya ma bende atiyo ka duola mano mar NTSA mar mondo mi en bende ochwal duondge e twak machalo kama ongiswa ni en ang'o magitimo kaka NTSA mar neno ni giduoko piny masiche mag apaya masani medore matamra gi nono e pacho kae. Injinia kinyalo winja ka intiere ka dhowath nam chumbi. Dhowath nam chumbi ochiw nade okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya Madam Joyce, wachiewo maber kendo waduokore ruoth erokamano wachiewo maber okinyi ma kawuono e dho nam chumbi mwalo ka. Ni akalure kod nonro mabende NTSA nogolo ayanga iwachore ni kwan jogo mabende osewito ngimagi nikech masiche mag apaya sani en 1968 osewito ngimagi nikech masiche mag apaya. Un kaka jalno kata in kaka midusa mabende atiyo ka NTSA, ang'o makelo medruok e masiche mag apaya higani ka kipimo kod higa mokalo e thuolo machalo kod ma? Erokamano ahinya Madam Joyce, en wach malit ahinya kwa wuoyo kuom jok moselalo ngimagi ahinya e yore mag apaya, ahinya te ajali kata masiche minyalo geng'. Kwa ng'iyo statistics nikech kata kama antiere kani adil gi weche mag accident reports, ajali mara motimore nyaka oyud report nikech inspectors magwa nyaka dhi tim nonro mang'e ni to ajali ni ang'o mokele nikech gik makelo ajali gin gik mang'eny. Ajali kotimore kata masira kotimore yo tiyudo ka nitiere chain of gik moko tudore. Samoro nyalo bedo driver, samoro nyalo bedo ni weather, hali ya anga manopogore kata koth ochwe piny kier, samoro kata ken gotieno mudho kanyo ok nere maler, samoro en gari mok ni kare. Koro yuro ka gin gik mang'eny. Koro kwang'iyo ahinya ajali moro amora matimore, kwang'iyo ripode kosetim nonro to atamalo maduong' yudore ni en kuom jwang'o luwo chike mag apaya ahinya kod drepe magwa gijwang'o giyuotho luwo chike. They have become, there is a sense of impunity and jwang'o luwo chike mag apaya mondo mi orit ngima jowuoth. Iyudo ka ng'ato riemba moko ng'iyo chike ni to ka owinjore adhiye mos, ka speed owinjore odhiye kata o approach kama market, chiro, sikul, en oyemba ng'we irititi kata samoro en kar bump, samoro en kamogo kona. Koro yudo ka gima duong' ka kete yo machiek makelo medruok mar lalo ngima e yor apaya en jwang'o luwo chike mag wang'ayo ahinya kod joti gi wang'ayo, drepe, jotielo, japiko. Mane gima kelo chandruok maduong'. Erokamano. Kadhowath nam chumbi. Akabende podi wadhi mbele kod twaka marwa odiochieng' makawuono. Jomoko sebedo kaseyo kata obila mantiere e wang'apaya kacha ka giwacho ni obila makamago kawasoya to ok ging'i kata kaka nyamburko makamano achalo. Obila to migao mar obila inyanya to mago manitiere e wang'apeni kacha. En ang'o mar mondo mi gine ni giduoko piny masiche mag apaya masani waseneno ka medore ahinya e pacho ka? Ni
weche maga arita yore maga paya kata ritruok yore maga paya is a shared gisungu wachni is a shared responsibility. En gima inywakone mondo mi wabed garita maber yore mag weche maga paya. En gima nyaka watiye kanyakla, watiye gi joriembo, jowuoth, jotielo, jo apiko, jo police, NTSA. En gima nyaka wanywaki. Adieri, jibiro chayo ka gimoro timore, to ji nyaka manye ng'ama chayo. Ang'eyo ni jibiro chayo NTSA, jibiro chayo police, to jibiro chayo en ma adieri ni ogwang' chayo, to gweno bende semo. Ka ji wacho ni ji ok de wach mia wi mia ni police emojwang'o tich kata emoyuotho tich na asoya ma gikawo. Police ok nyal kawo asoya kawo ng'ato komiyogi. Koro kanyo bende ok diang' wacha police ahinya. To en gima duong' ni waduto te wan gi gima owinjore watim. Police nigi part gima nyaka gitim nikech police emochung' ne weche maluongo ni enforcement. Ng'iyo ni chike olu e wang'e. Nikech ang'o? Gari nyalo keli inspection NTSA, owuog maber, gari inyalo yudo ka any mechanical condition maber, lakini ka driver ok oluwo chike mag apaya, onge konyruok mang gari maber no nokonye, kapod oamua nodwa ringo ng'we iri titi, kata onge gima nokonye, samoro police onge kanyo, koro ok dawa cha police kende, ok dwa cha NTSA kende, ok dwa cha ji duto nyaka ng'i part magitimo. To maduong' jawuoth, jariembo, obed japiko, ng'ata matiyo gi wang'ayo nyaka ng'i ni part mare be otimo kaka owinjore otim. Ka in jawuoth ma jatielo, ng'e ni king'ado yo, be ing'ado yo e kama owinjore. Ki japiko, to samiriembo apiko nini, be in gi reflective jacket, be in gi helmet, to jawuoth mibiro midwa ting'oni, eto orwakore nade. Ng'ato ka ng'ato otim kare, kata kubedo ni waseyo gweno, wachayo gwang', gweno be nyaka wase. Erokamano. Nyime opera kapod wadhi nyime wayudo ni gino maduong' ma ponono miyo obila e wang' apaya kacha ka wasoya. Wayudo ni ponono kata ng'ato ka oyudi ka riembo e ng'we airititi to nego bed ni ichiwo ne kata fine kata ochulo kotere kata do kacho nego bed no chulo omenda mar shillings 20,000. To wayudo ni obila kose dione kata 200 kende to biro mana weyo bura makamana to weyo dhia thuolo. Un kaka NTSA weche makamagi bendu temo nono mar neno ni obila oko ka wasoya matindo gi to jogo ma oriembo e ng'we airititi okawne gi okang' mowinjore. Erokamano, mano weche ma ka wasoya mano to chandruok ma piny mangima ma ok de wuoye ni wachayo ng'ato jomoko kendgi, but mano is a sin problem. Man to dang' awachi ni en chandruok ma midhiero momako joka dhano, lakini kat ok dwa we ni en midhiero momako joka dhano ni en sin problem when weche mag richo, lakini wan kaka NTSA, what we can do as a regulator, gima watimo en ni wabiro gi mikakati gi ngedhni mopogore opogore mondo mi okony obila e yore gi mag enforcement. Mano gin kaka yore machalo waketo online ways, yore ma ginyalo ng'iyo go ka jariembo nigi kata ka en license makare ma ofisa nyalo mna ng'iyo e yor sime. Mano nyalo konye. Nitiere gik mebe itimo sani mang'eyo ni NTSA timo kaachiel gi judiciary kaachiel gi the National Police. Nitiere mikakati mitimo legislative chike mondo mi oket kare mago dhi nyime sani ma wageno ni ka bunge ni pok owuok to biro kadhogi mondo mi oyie gi miluongo ni instant fines ma koro kata komaki gi wach moro ichaji gi kanyo tichulo pesa nino tiwuok idhi, nikech gima kelo chandruok en ni igo tamsi ni omaki kata Narok to ne idhi e liel Kaluo ting'iyo ni yawa kada odwa keta ka ni adwa nindo ka kendo kinye ka dhi e court ineno ni wagol gimoro. Koro mondo mi ogeng' gik makamago watiyo gachiel gi judicial service, judiciary, National Police Commission, all the agencies mondo los mikakati makata komak ng'ato ichaji gi kanyo instant fines. Mano biro duoko piny
temptation kata mna temo bedo gi gombo mar timo richo mar kawa soya kacha. Mago gik mwatimo mondo mi wakony go police as a regulator mondo mi omitiji gi bedo mayot. Mondo mi jowuoth mabe omaki kata jo makosa ochul fine neno kanyo gi kanyo kaito chak wuoth omed dhi kaito orit chieng' mobiro dhi e court. Erokamano. Ana nyakora moge jong poda medo paro ni thuon wach mabende watwake okinyi makawuono en ritruok apaya ma en kaluore koda yore mag manyo yore ma wanyalo geng'o godo masiche mag apaya e pacho ka mosebedo ka medore ahinya kipimo kod higa mokalo ka kwan jogo mosewito ngimagi e dweche 6 mokwongo mag higa ni ng'eny ahinya kipimo kod kwan jogo mabende no wito ngimagi e higa mokalo. Mane momiyo wantiere kod welo wenda achiel antiere godo e studio kae mano makariazo orwama bende tudore kodwa e studio ba marwa kae boma ma Nairobi. Ka wendo mar ariyo en apisa matiyo ka NTSA Opere Nyaroya matudore kodwa achiel kachiel yor Zoom kowuok ka dhowath nam chumbi kama bende NTSA bage romo margi. Ang'isi ni inyalo oronwa ote mari, ote mabende wabiro dhi mbele kod somo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kasomo moko kuom ote mabende podi aneno kumedo oronwa okinyi makawuono. Ras Owino Makanondi mar wuod game Ulumbi wachono neno live kwacho ni apaya nego watieko wayawa. Morso apiko erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo mabenda neno kuoronwa kae Jack Juma Jalego wachono neno ayo makare ka entiere nyango makogelo. Engineer Lazaro Kanyamboko oro ote moro mabor ahinya kae kowacho ni entiere kodwa kendo owacho ni odwa lero tabia manego ji endara. Wacho ni mokwongo en corruption mawuok kuom officers go mabende nitiere kod mibadhi. Mar ariyo wacho ni en driving unroadworthy mikebes on our roads. Iyudo ka gari onge kata sharp brakes and indicators. Erokamano ahinya kowacho ni gimachielo en derepe mabende riembo ka osemetho. Moro to wacho ni ting'o jogo mang'eny ahinya e nyamburko. Wacho ni machielo nindo driver mane orupiny ema banjo jomoko korka obukore ni maika is self control. Erokamano ahinya driver ma ichieno maneno jochiende wacho ni mano bende e gima kelo masiche mag apaya. Kowacho ni dereva man kod ndulme kata mental disorder, dereva ma wechene mag ot chande gi stress, dereva mating'o mwandu magalagala matemo hepo kaachiel kod jo apiko makawo ni ndara margi kendo nyalo chenjo lane kaka ohero kod wrong overtaking lane. Weche makamago bende pod wabiro medo twak e wigi ka wadhi mbele kod twak marwa e studio kae kaluwore ni wantiere kod jolony mabende biro konyowa e neno ni ere kaka inyalo konya e geng'o masiche mag apaya. Gi e thuolo ni nyakwara Mogi Jwang' yienwa mar mondo mi wakaw yweyo matin mondi e ka waduoga wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Waonge tabu gi ji, iwacho ni Ramogi Night ka en mana ngolo, kami bede no ng'ami mulo no gi make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Muri yuche ni losi nyingo. Baby rock na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awuya dago nyathigi karo na dangan mai wenda se choro mona. Luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni Tich Abich ka Tich Abich. Kochakore saa 4 motieno. Wach podo ni benga, wach podo ni ohangla, mit maratari. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Building back better after COVID-19.
Welcome to the 12th annual edition of the Think Business Insurance Awards, a celebration of achievers and achievements of top players in Kenya's insurance sector. The award gala dinner is happening on Friday, 10th June 2022 at the Nairobi Serena Hotel Ballroom starting at 6:30 p.m. Don't miss out. Book your space now. Contact Caroline on 0706 035 510. Think Business Insurance Awards 2022 in partnership with Royal Media Services, Craft Silicon, PKF, Infotrack, and College of Insurance. Oh, niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Nyakora Ramogi ajuangero kama na inya kumedo kete mana e Ramogi TV kai kama wadhi mbele kod twak marwa mathuonwa chamare e chendo mar mbako romo kinyi makawuono en ritruoka e apaya. Main kaluore kod medruoka maga masiche maga paya mosebedo kanenore e pacho kaya hinya to ikinda dweche auchiel mokwongo ma higani mano chakre tarik 1 dwe mar 1 nyaka sani dwe mar 6 kama oseneno ka nitiere medruoka maga masiche maga paya matamra ginono mane mumie studio marwa odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono antiere kod welo ariyo. Wendo mokwongo en Makarios Orua mabende en jalonya e keto e puonjo jotije arita margi kachiel kod wendo wa marariyo ma en Opere Nyaroya ma en apisa matiyo ka NTSA otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom aka entiere kadho wath nama chumbi. Nyakora Ramogi jwangi nyalo oronwa ote mari e namba wa marariyo 36000. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Otegi wabiro somo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Aka wadhi mbele kod twak marwa Makarios. Akiani tich mar ja wuoth kata ja wuoth ento entiere kod migao mane mar neno ni oduok piny masira mar apaya. Kaka ja wuoth yudo ni jo wuoth moko ponono dhi kacha kagiwacho ni nitiere nyamburko moko maponono ok gibeyo na kata okonego be ni giringo e wang' apaya kacha okonego be ni gidhi kata distance moro mabor. Kaka ja wuoth ratiro mari en mane e kinde ma idho nyamburko? Joyce, jawuoth bonego be ni puonjo biluongo ni jowuoth waluongo ni pedestrians donge gidongere. Koro jawuoth onego be ni sami wuotho ji duto tema e Kenya konego be ni rito ngimani. Ngima en gima duong' ahinya monego be ni ng'ato ka ng'ato kiwuotho e ndara ibedo alwora mari neno to kapok ing'ado ndara ing'iyo koni koni. Diere mano wadongo ni puonjo ji kaka ji ng'ado ndara. Ok inyal ng'ada ndara kata jomoko nigi gimiluongo ni ignorance. Nitiere apaya ma Nairobi ka ineno ka nitiere footbridge. To ng'ato nigi haraka moro to dwani eno ng'ada piny ka. Mano koro kaka jotiegruok mag jolony mag arita mar ngima owacho ni mago joma commit suicide. Kendo kata kidhi e court to onge giminyal timni kane iwe footbridge ting'ado piny. Koro wapuonjo jo nyikwa Ramogi ajwang' ni samora mora miwuotho kata ndara ming'e ni ang'ama toki tang'ama biro mbele ni tiketo wang'i kamidhiye. Mano en gima nyaka ng'ato opuonjre.
Iwacho mana jowuoth mawuotho gi tiendgi, wantiere nyaka jowuoth mago ma idha piko kadhi kuonde ma gidhiye, nitiere moko ma ponono bende idho nyaka ndigni, to mago ma bende iting'o koda nyamburko mating'o jowuoth. Ka winji maler kabisa, iwacho jowuoth koro miluongo ni gi dho ngere ni wacho dwa ni iler te jogo mawuotho gi tiendgi te. Joma wuotho gi tiendgi passengers. To gi joma dhi wuoth. Joma dhi wuoth nigi ratiro margi mar ng'eyo ni to mtoka ma giidho ni kata nyamburko ma giidho ni be en nyamburko maber tiriembe yo machalo nade. Ma wacho ni sauti mari nyaka ji winji. Kineno ka jariemb nyamburko dhi matek ahinya, kik idiri. Wach ni jariemb nyamburko doke bregno piny matin, wadwa chopo kama wadhiye ka wangima. To kichako conversation machal kamano e mtoka, ji ma wigi ler kaka in biro jiw, to ubiro ng'ani ko ka un ji mang'eny to jariemb nyamburko biro winjou. To kilinga linga to ineno ka ng'ani tima timbene maricho gi oremo mtoke airi titi mok ber kata okolu chik ojwang'o chik, to mano wane mwamedo jiwogi. Kendo nitiere jowuoth moko ma kitgi richo kabisa mawacho ni adeko riemb mtoka matek, mano ok gima ber ahinya. Yes. Ero kama nainya. Opere nyaroya ka intiere kadho wath nam chumbi. Ang'eyo ni iwinjo weyo makare kendo iluwo twaka achiel kachiel kaka wadhi godo mbele. Dago mar penji ni sani un kaka NTSA ka achiel kod jokanyo mamoko e sekta mar wuoth untiere e romo kadho wath nam chumbi. To sirikal kotudore koda duolno mar NTSA sani dwa chako ayanga timo apedha ne joriembo kata geche mabende ponono oko winjore ni mar mondo mi oringa e apeyni mapachoka. Ikinde mutimo apedha makamano, ang'o hie mubro ng'iyo e nyamburko makamago kata ne derepe mariembo e pachoka mar mondo mi oduok pinya masiche magapaya e apeyni mapachoka? Erokamano ahinya Madam Joyce. Aduoko erokamano ne wendo mchielo Makarios Rwa. Aparo ni Jaduong' Rwa be ofuono kanyo maber. Mana kamedo mna wiye kanyo ni adieri kako wacho no, anyalo mna jiwe ni jowuoth bende nigi tich mowinjore gi tim. Kaka na wacho ni ritruok e apaya en gima nyaka ji nywakne. It is a shared responsibility. Jawuoth nigi ratiro mar tamruok. Ka en gari mosepong', en gi ratiro mar tamruok idho gari no. Ka jowuoth nyalo tamore ni okagi gari ma ka gari en ting'o ji 14 to en gari ma gitamore koseramo ji 14 onge ng'ama chako donjo, discipline kata luor biro bedo e wang'a yo. Koro jowuoth bende nigi part ma nyaka gitim, to gin ema giyie ichako idiyo gi e kom machien kucha machako gichako iketgi e sambasa. Mano gin bende ginyayo in discipline kata oyuma manie wang'a yo. Jowuoth bende nigi ratiro mar tamruok. Ka en japiko, in gi ratiro mar wacho ni miya reflective jacket. Ko onge gi helmet maler, in gi ratiro mar tamruok. To wan jowuoth ka en ng'ado yo, owinjore bende kaka Makarios owacho, nyaka waluw chik ni kama ing'ade yo zebra crossing ni kama. Ok ni in iketo haraka mbele to ngimani ok ing'eyo. Ka wanyalo kawo part marwa kaka jowuoth, obed abiria manie gari, ka gari no onge gi seat belts maler, in gi ratiro mar tamruok ni ma gari molil seat belts ok ni kare, de losi ka tutamoru makata ka en gari mano mbele stage tutamoru idho ma gari machielo man gi seat belts gi gimoro amora wang'e bed kare. Ka ja driver dwa riembo ng'we irititi, un gi ratiro mar goyo koko kendo tamruok makochopo kata ka the next police station tukono police ni ng'ani riembo marach. Koro jo abiria bende nigi responsibility, obed jo ndiga, obed jo tielo, obed jo manie mtoka, obed jo apiko. Wan gi responsibility mar ng'ato ka ng'ato timo part ne nywako mondo mi weche obed makare apaya. Kuom penjo mipenjo, seche motimo apedha e wang'a yo, gin ang'o gini mwacheko? Wacheko gik mang'eny. Mokwongo wacheko geche, ni to gechegi be gin en condition makare mwaluongo ni mechanical roadworthiness. Be osetimnegi ukaguzi mong'e ni gin kare. Wang'eyo ni chik dwaro ni geche te man Kenya ka te, geche te obed mag sirikal, obed mag county, owinjore otimnegi inspection. Lakini nikech capacity iyudo ka teko waketo kuom geche mag abiria
geche mag commercial mag ohala gi. Koro mana chiel kum gik mwacheko ni to be gari no otimne ukaguzi ma oyude ni en kare. To ken gari kata mar individual mar private. Pod wabro ng'iye nikech koonge gi tires makare, pod wabro ng'iye ni gari ni gurudumu ne orumo. Mana chiel wabro ng'iyo geche be en in good mechanical condition. Mar ariyo, ka en gach abiria, be en gi road service license. Bo yiene ringe rudno. Nikech samoro yudo ka ng'ato oyudo jomoko oyudo kama ng'wenyore, oneno ni oyudo kama ng'wenyore, oyudo jok moko manujuro dhi e wuoth moro to gilewo to keto gi kanyo piyo kata wang'a yudno kia oyudo ka koth odhi ochwe kelo weche. Waseneno kotimo ajali moko kata yo Kambani ku ng'ato mano yore mapile. Wabro ng'iyo ka mane route na RSL, road safety license. Wabro ng'iyo drivers be giriembo geche mowinjore giriembi magibedo license. Be gin gi license gi jomoko bende riemba to kata license. To be giriembo ka wigi ler koso gi madhe gigoyo ndiwo moro kore ka giriembo drunk driving. Wabro ng'iyo ni to giriembo gin gi license mowinjore giriemb geche magiriembo go mago bende wabro ng'iyo bende ni to be giting'o abiria mowinjore giting'. Samoro gari owinjore oting' ji 14 kaka ajali manyocha otimore yo Kanyonyo Kitui kucha. En gari mowinjore oting' ji 14 oting'o ji 20. Abiria en ga 19 kemedo gi driver ji 20. Koro yudo ka mano no se overload gari oringe route mabende en kogwen ler visibility ni piny. Mago gik duto mwabro timo duto mondo mi ji otim gimowinjore gitim. Ka en abiria giidh gari e namba mowinjore, ka en driver owinjore oriembe yo mowinjore oriembe, gari mowinjore oriembi e speed bende mowinjore oriembie. Gari bende ong'eni bende ni condition makare. Mago gima nyawacho ni mage gik mwatimo mondo mi arita obedie apaya magwa. Erokamano ahinya. Iselero yo makare gigo mabende ubiro bedo kung'iyo e kinde mutimo apedha ne nyamburko maponono ok owinjo kata ne jogo mariembo ka ogiriembo yo moro nyalo miyo masira mar apaya timore. Penjo machielo nyalo bedo ni kaponono ni uyudo ng'ato gi ketho kata uyudo ng'ato ka nitiere kod nyamburko moko winjore e wang' apaya kacha, ondamo mane ma ubiro kaonegi? Nikech wang'eyo ni jokenya mathoth ponono koyud gi e makosa moro to ging'iyo ni gichiwo mana mit bilie to koro iwegi thuolo. Ondamo mane maduong' mubiro kawo mar mondo mi jo Kenya okaw wachni kaka wachno mapek kata wachno manigi pek wang'ni mar duoko piny masiche mag apaya e pacho ka? Opere kinyalo winja e yo makare. Awacho ni iselero e yo maber gigo mabende ubiro bedo kurango e kinde mutimo apedha ne joriembo kaachiel koda nyamburko mabende ringo e wang' apeyni ma pacho ka. To kaponono uyudo ni nitiere nyamburko moko chopo dwaro moket piny, ponono mago ma tiles mage ok ni maber, ponono mago ma pok oter e service kuom kinde malach, kata ponono kuyudo dereba mar riembo ka omer kata osetiyo kod yedhe mamero ji, ondamo mane mubo kawo negi mar mondo mi gikaw apedha makamae kaka gino ma en chik? Ondamo mane mubiro kawo gi mar mondo mi kik mit bilie wuoth kanyo to koro iweyo gi aweya gi dhi mbele koda wuodhe mag gi? Erokamano. Atua kata ondamo mane mikawo ne jogo adieri nyaka kaw ne jogi atua kata ondama. Kuom ranyisi, ken gari ma iriembo to onge gi kata en gach abiria to onge gi inspection, pok otere inspection, ndalo mne owinjore otere, onge certificate, inspection certificate, mano gari migolo wakaw number plate ne wagolo wa prohibite, timo ne luong ne prohibition. Wasegolo number plate watimo ne prohibition nyaka odhi otim gik mowinjore otim go. Kosetimo kore koduogo gari to driver mabende riembo gari aina no en bende owinjore police tere report mondo mi odhi ochaje nikech ohatarisha maisha kata ngima mar jomamoko, jowuoth mamoko.
en bende polis kawe itere do mondo dhi duok penjo gimomiyo ohedore mar hatarisha maisha ya wakenya wengine barabara. Koro gari wuon wagolo number plate ka nitie kosa categories mopogore opogore, ka en gari mariembo to kowinjore obedie wang'a yo nikech samoro poko ka en gacha abiria kata commercial oonge gi inspection certificate, oonge kata speed governor, mano wagolo number plate kaeto gari no idhi lose, gikwongo gidhi giloso gigo ma gilosi kapok giyudo number plate. Driver bende chajo, en jok mariembo route kata moko winjore oriembie, mago te winjore chiko kendo dhi ochajgi. En jok mariembo apiko oonge helmet, oonge gi reflective protective garments, oonge helmet, oonge reflective jacket, mago te owinjore oteri e court mondo mi ochajgi. Mane momiyo nawacho ni watemo matek sani kendo warigo gi time mwadwaro ni the amendment mag the Traffic Act manie parliament maparo no sekadhi, just waiting the accent of the president. Mano kotim biro konyo nikech biro miyo gik machalo instant fines biro bedo mayot. Koro ng'ato ok bedie gi temro ni wagolie gimoro matin, agolie mit bilie moro ne polis kata ne jok matimo ukaguzi e wang'a yo. Mano ibiro mana chaji, kata ko chaji seche biro instant fine gi bei mopogore opogore, kata ka en 3,000 ichaji ichulo to bang'e koro ibiro romo e court e chieng' mowinjore ibedie. Mago gik mwatimo kendo mago gik mwabiro timo mwabende watemo mondo mi ogeng' oyuma manie wang'a yo mondo ji oluor chike mag apaya. Erokamano ahinya Opere Nyaroya ka ntiere kadho wath nam chumbi kama bende tudori kodwa achiel kachiel kokalo e Zoom. Ka wadok korka Korima Kariaza, wayudo ni masiche moko mag apaya matimore kata mayande bende watimore kapod watiyo kuom ranyisi. Nitiere nyamburko moko maponono iyudo ka nyamburko okethore kata e geng' apaya. Tuyudo ni nyamburko machielo ponono kabiro to okia kata ni nitiere masira makamano motimore. Kaponi iriembo e ndara kacha to nyamburko mari ponono okethore, ere kaka onego bed ni timo mar mondo mi kata gari mabiro bang'i ka okia ni nyamburko mari okethore, nikech iyudo ni gari mabiro bang'i ponono nyalo tuomo mari kokia ni ponono ni chung' kanyo nikech ang'o? Joyce, mano gima muhimu sana, kata gi dho ngere wawacho ni very important ni mtoka moro amora mokethore is a hazard. Hazard en gimoro amora manyalo kelo masira. Koro ka mtoka okethore kata nyamburko okethore, gima mokwongo ma jariemb nyamburko onego bed ni timo, nitiere gik ma wan go miluongo ni life saver. Mano onego bed ni waketo e ndara. Ka mtoka okethore igolo mtoka oko tidhi chien kabisa maromo kata wanyawacho kata ni mita 2 kata mita 5 tiketo life saver no kanyo. Mano ka mtoka ma kuma gichieni kogo ta kata ka en gotieno kata ka en godiochieng' to neno ni nitiere gima otimore mbele mondo kik otuomi kata odwog speed mare chien. To kata mana mbele be nyaka iketi kichako loso mtokani, kata kiluongo jogo manyalo konyi golo mtokani kabisa kata oter mondo dhi olosi. Mano gima jariemb nyamburko nyaka tim. To nyaka gibedo ge mtoka be mage gik achiel ma Opiyo Nyaro wacho ni nyaka kaka jo NTSA mago be gik ma gichekoga. Kionge ge mtoka to mano nyaka maki, nikech mtoka tiende nyalo muoch sa asaya. Ok ochuno ni ka tie mtoka muoch to in jamakosa. Tikawo gino tidhi keto tiloko tidhi mbele gi wuoth. Yes. To kindego maponono koth chwe, ere ng'wech machalo nade monego bed ni ji tiyo kata ng'ato onego bed ni timo ang'o e kinde ma oriembo to koth chwe? In fact, gimiwacho no ber kabisa, joriemb nyamburko nyaka puonjre gik moko adek. Riembo mtoka nyaka ibed ni wan gi drivers tieng' ka tieng'. To an awacho ni driver kamili onego bed ni driver manyariembo gotieno. I driver manyariembo ka koth chwe. I driver manyariembo ka koth chwe gotieno to kata mana apaya madiny. Koro ka koth chwe nitiere koth inyalo riembo mtoka e speed maber. To gima muhimu kabisa joriemb nyamburko kata Opiyo Nyaro biro ng'isi, driver riembo mtoka e distance monyalo neno mbele. Kami neno mbele no mane kami speed miriembe mtoka. Koro ka koth chwe kabisa kata man gi pe, to wawacho ga ni keto gimiluongo ni hazard ka.
tidwoko speed ni chien. To ko endelea kabisa tigolo mtoka e petrol station machiegni kodi, mi rit koth madog piny eke endelea gi wuodhi. Mano eke nyalo rito ngimani to kata ngima jo miting'o. Akasomo moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa oseoronwa e namba mar 23600. Eric wacho ni asoya ema medo masiche nikech samoro gari oting'o load mohinge to kochopo e roadblock to police kawo pesa to bang'e iweya mana mana kamano. Ote machielo bende oking'isowa nyingi gi kama iwuoke. Police nego owacho ni police nego gi bondo ka pikipiki kalo to ipo mana ubo kuomi kata gisoyo ubo e tie pikipiki. En mani jal makama iwuoke county ma Siaya. Bondo bende yudore e county ma Siaya. Aponono kang'eyo gima ubo en, to wacho ni isoyo ubo e tie pikipiki ma igori piny ma ineg nyaka customer ma iting'o. Ma mana nikech pesa. Ote machielo oking'isowa iwacho ni ng'ano duoka ne penjo ang'o momiyo ok odwa wacho wach police no e yo makare. Ote machielo mabende aneno kae ma akia ka nyaroya ka winjo wanyalo duoko. Owacho ni ong'isa ni Joyce ng'ise ja NTSA ni to odhi o clear mess manitiere DTU Likoni Road Industrial Area Nairobi. People get cleared there depending with your pocket without even being tested. They should put their house in order first. Ang'eni onyalo chwalo duonde kata onyalo chwalo pache e wi penjo machalo kama nang'o matimore DTU Likoni, mano Likoni Road Industrial Area Nairobi. Ote machielo mabende Otieno Victor oronwa kae wacho ni drivers ema madho nyasore. Koro gineno passengers ka gik moko nono. Nyakore Moge Juang ote mabende pod umedo oronwa ka wadhi mbele kod twak marwa e studio ka. Wabro mana somo moko kuom gi kaluore ni ote bende ng'eny ahinya. Wabro kawo thuolo mar somo moko kuom ote mabende uoronwa gi e thuolo ni ma wadhi mbele kod twak marwa. Nyakore Moge Juang gi e thuolo ni we wakuong wakaw yoyo matin mondi ka waduogo e ka wabro dhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero ngoma uwake Akimwaga pesa nitaleveza Thum Dagmor Ramogi Night Etira diane dala Magite mana e Ramogi TV. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Twak mabende biro ni achiel kachiel kowuok e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kae. Thuon wach mabende watwake okinyi ma kawuono tudore kod ritruok e apaya. Weche maber kata yore mabende inyalo ti godo e duoko piny masiche mag apaya masani osemedore ahinya e pachoka. Ka studio mar okinyi ma kawuono bende wantiere kod jalonya e tiego jopiny kata jotije arita margi mano Makaria Zorwaka achiel kod apisa matiyo ka NTSA Opere Nyaroya matudore kodwa kantiere kadhowath nam chumbi. Medoronwa ote mari e namba mar 33600 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya. Ote mabende wabro somo ka wadhi mbele kod twaka marwa. Opere Nyaroya kiwinjo waka intiere kadhowath nam chumbi kono. Nyaka sani waseneno ka kwana mag jogo mawito ngimagi tok yudo masiche mag apaya mikelo kod apiko sani medore matamra gi nono. Un kaka jo NTSA kata in kaka achiel kuom apisas matiyo ka NTSA, ang'o mutimo mar mondo mi uneni uduoko piny masiche matimore mikelo kod apiko mabende goyo ji piny? Nitiere jo apiko mabende wito ngimagi, bende jowuoth mabende giting'o ponono bende wito ngimagi. Jo apiko moko bende ywak ni training mar jo apiko onge kumoro amora ma giwacho ni moko kuom gi ok dhi kata training. Ang'o mutimo maneno ni jogo modonjo e sekta mar apiko gin jogo mantiere kod lony adiera e riembo apiko mar duoko piny masiche mag apaya? Erokamano Madam Joyce, ageno ni winja maber. Hello, iwinja Joyce? Awinji maber. Thank you so much. Gimanyalo wacho kapok aduoko penjo no, adwa jiwo kamane owadwa Makaria owacho cha. Adieri chik dwaro ni kagari kata kwamo nie yo to nyaka ibed gi life saver ma iluongo ni triangle cha, ma en reflective triangle cha. Adieri unjori kete mita 50 meters behind and front, mbele kod chien. Nikech ang'o, ka ng'ato ne biro kata speed moma malo, adieri koneno triangle no nyise ni atadi gimoro ni mbele. Koro e mita 50 orome duoko speed chien ma ok onyal biro tuomore e gari man stall e bath yo. Jomoko bende ka gari ostall to giweye gari kanyo kar dhire mondo migitere on the side of the road. Makaria no wacho ni ka koth chwe adieri winjori riemb mos, to ka tek ket gari e bath yo kama ber ma bende oula ok bedie. Erokamano. Kiwacho wach mar jo apiko, adieri en wach ma sirikal osekawe tek ahinya, kendo anyalo paro ni kata jo Kenya nyalo paro adieri ni ka yande wach moro notimore yo Forest Road yo museum kocha, ka ja apiko moro no andama diplomat moro mane nyar Zimbabwe. Aparo ni yuagruok kod mulo lak no bedi e piny Kenya ka, kenda atua no kaw ma chik no gol ni jo apiko duto nyaka koro timne gi registration. Kendo sirikal no golo pesa ma inyalo charge gigo, training no yienegi, kata ka yande polo driving school oyienegi dhi NYS training ka NYS ma sirikal oyienegi kendo gichulo nono. Jok ma pok noyudo training, formal training, sirikal oyienegi mondo gidhi. Kendo to jogo mane osetimo training mane nigi license no yienegi mondo migi apply for smart driving license at the cost mar sirikal. Ma ng'ato ka ng'ato sirikal chulo negi 5,700 around kanyo. Nono ka niseng'e riembo idhi mana apply for smart DL nono ma sirikal chulo negi. Kendo registration ni obedo kadhi mbele nyaka 20 gi moro dwe ni. Mago atua ma sirikal osekawo mondo mi okony jo boda kata jo apiko mondo mi gibed formalized, gibed organized maber, makata ka koro gimbe gi form circles
to gigegi ni kare. Gigegi ni kare. Maga tuwa mwase kao, mondo migiyud formal training, ikecha dieri, nitire ja piko mang'eny, ng'ato ong'em na diembo, to poko onge license, poko dio yudo skills, mari diembo, kato bedo no ng'eyo tugo, apiko nyalo wuok point A nyaka point B. Koro maga tuwa ma sirikal osekao, madieri, owinjore gi duoke erokamano ne sirikal, nikech sirikal odhi nyake sub-counties, kendo registration centers gin ng'eny 160 gi karibu 60 gi gimoro, Huduma centers nyaka sub-counties, mondo mi gibed registered, mondo mi konygi obed mayot. Aparo ni maga tuwa ma sirikal osekao in terms of training, to one bene kaka NTSA, from time to time, watimo sensitizations, ne boda riders, drivers, road users around the country. Mondo mi ging'e, nikech Osea Woodbury, Janabi Osea Woodbury, ang'wena uchiel, wacho ni joga tho nikech kia. My people die because of lack of knowledge. Koro wan bende, okwadwa ni mondo timiza na bima Osea Woodbury ni. Wadwa ni ging'e, gibed kod ng'eyo gilony, mondo kik watho nikech okwang'eyo. Erokamano. Erokamano ahinya Opere Nyaroya. Nyakoromogi Ojwang' kaka pile chenro mar mbaka oromo, wabedo kod thuolo mar tudore kod reporters magwa mayudore kor gwenge mapachoka mondo jopiny bende ochwala duondgi kotudore kod thuon wach mabende watwake. Gi thuolo ni wadwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu mondo watudre kod reporter marwa makuno mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, kinyalo winja ka intiere e kaunti ma Kisumu, inyalo nyisowa ni itudori kodwa ka intiere kanye, to jopiny wacho ang'o kotudore kod thuon wach mabende watwake e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok Oginga Odinga Street, kuma bende an gi mago moko kuom jo apiko kata jo riemb boda mabende wayudo ni nonro mane owuok wacho ni masira mag apaya mabende timore pacho kaendi sani kata tamalo ikelo ahinya gi jogo mariembo apiko nikech liekore ni chal kagima ok ging'i chike marito apaya e yo makare. Adwa ni gimiwa pachgi mondo ginyiswa ni wach makamano ginyalo wachi ang'owa, to bo en adieri to gite gin bende gin gi license manyiso ni oyiene gi riembo, to be giduto ne gidhi magipuonjore chikego eko maging'eni kata ka gik e zebra crossing kuma winjo bedni arito abiria mondo kadhi be gitimo mago. Ka kamano to machiegni ka ok aketho sa ang' nachak kodi ichako na mana gi nyingi mondo inyisa ni kaka japiko useyo miketo kuom une achiel kuom jogo mabende nyayo masira mag ndara pacho kaeni, inyalo wachi ang'owa ngi kamera? An kaka niluongano Owino Biero, kendo an mwende saji ma Kisumo kae, ariembo peng Oginga Odinga Street kae. To an kaka anyalo wacho kuom nonro no, aparo kabisa ni jogo mwariembo go i basis wa kae ndigo sana sana Oginga Odinga Street. Pok aneno ka gitimo masira ma wacho go, but nitie masira matimore ndara. To wakwayo mna jo pikipiki mar mondo mi giriemb ka gin uangalifu kabisa, to giriemb ka ging'iyo ndara, to kendo waparo ni jo NTSA be nosekelo puonj makare mane gisetiego go ji kae ndigo, kendo Mr. President be ne osegolo chik mar mondo mi ji ondikore. To wakwayo jo Kenya mar mondo jogo duto mariembo apiko e Kenya mzima kata mana alwora mar Kisumo kae, de wakwayo gi mar mondo mi giriemb maber kendo gibed joma bedo angalifu e ndara. To puonj bende aparo nosemiwa kendo ji biro tiegore maber, kendo aparo ni ji biro riembo yo moro maber mowinjore kamano. But wakwayo sirikal mar mondo mi omedwa muda matin mondo med ndiko ji mondo ji otiegre kabisa. Wan wamor kod gima nitagitimono. Erokamano ahinya. Machiegni wach mwawacho kaendi en ni seyo dhi ne jo apika ahinya kotenore kod masija mag apaya mosebedo kaneno kaendi masani bende oselalo ngima modhuro mag oganda, ka iwacho ni un giwegi kata jowuoth ma uting'o bende masira mag apaya gi eki ma ukelo kata un duto ma ukelo gi eki timore ni uyudo ni umiyo jowuoth lalo ngimagi, to un jo apiko wegi bende ulalo ngimau. Inyalo wacho ng'e wachgi bende adieri ni un kaka jo apiko un achiel kuom jogo makelo masiche mag apaya gi?
Kachako an iluonga ni Jack, an achung' Ogingo Dinga Street kae. Nonro mawuok no anda wacho ni ok en adier nikech kaka wan jo apiko masira ok wan kendo makelo ma ok wan kendo mariembe ndara. Ga jomoko be riembo mana ndara ka wan go. Iyudo ni jomoko en mana madharau moko matindo tindo ma ng'ato wacho ni japiko ja mtoka tuomo japiko to gigo te duogo ne mana japiko. Jok matho sani ndara mostly kata kwing'o Kisumu ka. Nyocha kata Free City ko timre Kisumu ka kata paya moro kata accident moro timre ni japiko timo onge. Mabe wan ni chipuo wan kwa chope zebra crossing to wachung' to jikalo. Achike maga paya gi wan to wasebedo kwa wang'iyo e yo mowinjore. Koro nonro migolo aken igolo gi kanye nikech wan kata kuno ok bi kuom opinion bo ng'eni ya ka statistics golo ni japiko ma Kisumu gin joma manadi kata basis ka basis ji adimo wito ngimagi ji adimo hinyre mano ok watim. Koro an nonro go kumigole ok anyal ng'eyo. Ero kamane kapok idhi wayudo ga ni basis mwacho no chunge giendi nitiere jo apiko masieko ga mukia kata ni ng'ani oya kanyo to poni en obiro ochung' kanyo chako riembo apiko de bed ni gin achiel kuom jogo ma bende ok oseyudo tiegruok mokadho kotenore kod wach riembo apiko koso en ang'oa mamiyo accident gi timore to itero seyo kata iyiengo seyo ne jo apiko. Ya mano be nyalo timre, mano to timre mostly lakini ng'en wan jok machung' town. Wandu waketo chike ni nyithindo moko matindo tindo moko mowuok e skul makore ka donje ndaragi ok chung'e ok bi e town nikech pod gikia riembo. But masiche gi mostly bro yudo ni ka gitimre to gitimre within the town. Gitimre gik moko ka outside the town kaka sub counties alwora ma Kisumu kaendi. To gigo be timre nikech nyithindo matindo gi tije be onge gin kara gin neno gin mani apiko no kende mani tich monyalo timo. Koro kochopo ni to ni konyaga apiko ni no kada onge mana golo ng'ando kanya kata gola pikipiki kende. To chopo kacha matin winyo ni pikipiki ni osedo accident. But masira matimre most of them ok en wan jo apiko. Ginaga jok moko madonjo mana matin tu ok wanyal wacho ni because statistically anasebet kae like this year onge kata ja base na mara achiel moseyudo kata accident onge mosebiro kania ng'ato no hinyre kata pok wasolo pok watho ni ng'ato yudo accident. Koro ng'eni mago gik ma watimre gin gik matimre mana oko kuondega to gi madharau moko matin no gari oywayo ng'ato lakini wan to watemo ng'iyo yore kaka ji onego bed ni riembo apiko maber watemo ng'iyo ni wan kaka wan jo Kisumu kaka Muslim town service wan wacho ni wan jo town service town center onge masira mibo yudo kae along Ogingo Dinga Street within the town ni ja pikipiki timo. Ero kamano mana mogik mapiyo piyo nikech sama yo wawang'wa mondo mimbi miwa pachi. Ero kamano an iluonga ni Vincent Omondi kawuoyo about gimogol no gimanyalo wacho ni jogo wuoyo kendo riambo. Gima kelo accident mostly kuom pikipiki iyudo ka ng'ato owuok e school obiro donjo oriembo pikipiki okeriembo pikipiki okawo squad magi jok makelo accident maketho nwa nying mar jo pikipiki but wan kaka wan ni bezwa kaka koro sani iyudo ka sama wuok from nowhere obiro kawo ja pikipiki makalo so ja pikipiki makalo kiani ng'ano nigi license kiani ng'ano nigango wasi kaponi ng'ato bire base kama untiere wan we base wang'ere mang'ani ong'e ni ng'ato nigi license ng'ani nigi ang'o gimoro amora to jok matimo accident gi jok moko mathindo thindo mawuok from no maonge driving license ng'ato kia tido ni magi jok ma customer ohero samoro mane ng'ato customer kich beche yot iyudo ka ng'ato wengi ja base odhi kawo ng'ama ringo madhi oko ng'ano dhi goye piny ama ng'ano dhi lal gi msike oketho nying ja pikipiki koro mostly magi gik maketho nwa from the base wan sawa ero kamano. Ero kamano nyanya koro magajuang kaka isewinjo no endi kaka wang'eyo kaendi ni oganda kata rowere ywak ahinya ni gionge tije to mano miwinjo kaendi ka bende joriemb peng makaegi giwacho ni mano gima nyalo bedo ni miyo ojende matindo tindo donje riembo apiko gino manyalo miyo nikech gionge kod lony moromo e riembo apiko kata goyo ohand peng gine ma ginyalo bedo ni gikelo masiche mopogore opogore manyalo lalo ngima oganda kata gin giwegi. Ka kamano kotenore gi mano abiro duoke studio kuma bende nyawadwa Joyce dhi mbele kod chenro ni endi ka omodo puonjoru kaka wanyalo rito chike mag apaya mondo mi weche mag masiche mag apaya oduog chien. Joyce an kumi. Kama na inya Millicent Adhiambo kantiere e county ma Kisumu kendo ng'ani biro medo luonwa weche mamoko mabende joneno magwa biro neno e weche wa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Amana kamano nyakwara Ramogi Ajuang ka wadhi mbele kod twak marwa e studio kae thuon wach mabende watwake otudore kod ritruok e apaya kantiere kod welo ariyo mano makoria zorwaka achiel kod opere nyaroya matudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom. Kasomo moko kuom ote mabende neno ka joneno magwa oronwa e namba mar 236000. Owacho kae ni okong'isa nyinge to wacho ni Ramogi penjna jalony ni chenro mar ndiko jo apiko gi nochiw deadlines
to penjo mara en ni ka deadlines orumo, chenro ni rumo kose biro dhi mbele, to korumo to joma donje manyien dhi konyore nang'o? Mano penjo ma bende nyalo gombo ni penja penji Opere Nyaroya ka intiere kaunti ma Mombasa kono. Ka chenro mar ndiko jo apiko orumo, jogo manyien madonje sekta mar apiko to biro konyore nade kalure ni sani chenro no itimo nono? Erokamano Madam Joyce and erokamano ahinya ne jo winjo marwa kuom penjo ma berno. Adieri sirikal nochiwo window period mitimo negi gino nono. Tok mano to kakoro ng'ato manyien to mano pok sirikal wuoye, but gimang'eyo ni procedure ma biro timore en mana kaka pile. Ka in ng'ama manyien madwa riembo apiko, ibiro dhi e riding school. Nyaka bidhie chik biro dwa ni nyaka dhi e riding school, nikech biro dwa ni japiko duto obedie like circles, gibedie grube maber ma gin bende ok gibiyie ni ng'ato donjo ma goyo mosa inya kalore ni wabedo kod ng'ikruok e yor tudruok kod Opere Nyaroya ma bende wabiro loso kaito wadhi mbele kod twak kode mar mondo mi omeda nyiso jopiny yore makare mag rito. Kata kamano waseyude kendo Opere Nyaroya inyalo mana medo dhi mbele lero ne jopiny gino ma bende gibiro timo. Ka kinde no serumo to ibiro dwar ni japike duto bendo bed gi biama gi machalo SACCOs ma gin be ibiro dwar ni gitim gimiluongo ni self regulation mondo mi ng'at manyien kata kodonjo a member manyien to nyaka gihakikisha ni ng'ama donjo no en gi gik mowinjore mondo kik girwaka ji ma ng'ato oonge license, pok odhi e sikul, ong'e mana tugo apiko koringo kodhi kacha. Jok ma kamago idwaro ni ng'at madwa donjo manyien odhi e sikul, riding school, oyud license. Koseyudo license mad particulars ne bedi, koro ka girwake obed makare. Kapok sirikal owacho wach mora tok mano, ng'at madonjo manyien nyaka kuong lu chike, odhi riding school, oyud license at their cost, unless ni sirikal biro extend mano. But as at now, ng'ama biro manyien nyaka lu chik, but ibiro chulo at your cost until ka omedi ochako kelie konyruok kendo. But mane gima biro timore. Erokamano. Bokoli kawuok Kiambu bende wacho ni apenji Opere Nyaroya ni kapo ni intiere kod driving license to iriembo gari moko winjore kod class monego iriembi, penalty en mane? Hello winja ka intiere kadhoath nam chumbi. Bokoli kawuok Kiambu wacho ni apenji ni kapo ni intiere kod driving license to iriembo gari moko winjore kod class monego iriembi, penalty ma ibiro chiwalo kata mibiro chiwo en mane? Erokamano. En makosa riembo gari ma class mowinjore iriembi. Samoro in mana gi license mar apiko to in idwa riembo Uber. Samoro in mana gi mariembo geche matin te kaw lori, mano makosa. Koro penalty to ok danga koni ni en pesa makama, mano biro teri do biro ong'eyo chike mag traffic offenses, ibiro chaji kaluwore gi kosa mitimo. But kaka en be ong'eyo malong'o, ok adwa kone mondo mi wach ni ibiro mna chaja siling 2,000 koro wawe ariemba matatu ni kata an mana gi license mar apiko. Gima the fundamental thing kata nyanonro mar wach makata en bendo yiego ni mano makosa ma ok owinjore otim from the word go. Ka in gi license mar riembo class moro, keep lane, riemb mana mari no. Kija lower, kaw mana lower ni no. Ka yeni ni riembo Uber, geche matindo, riemb mana mano, wek die lori kama no ok mari. Erokamano.
Hero kama na inyanya kwa Ramogi juanga manaka kineno mago welo mabende wantiere godo e studio mara ote bende pona neno ka umedo oro ote mathotha hinya kasomo moko kuom ote mabende podi umedo oro nwa e Facebook kacha ngisi ni wantiere live e Facebook page marwa kama yudo wa Ramogi TV Kenya kasomo moko kuom ote mabende uoro nwa okinyi makawuono Minzonia wacho ni asedonjo gik makelo masiche mag ndara drivers okorito chike mag paya iyudo ka ok girito kendo giriembo e speed mamalo kata bump ok gine ero kamana inya kuom ote makamano Zaki sei wacho ni apenjo jalony niya apisa mag traffic makao asoya to weyo nyamburko ma ok onego obed e apaya dhi nyime gi chenro gi mapile. Mara riyo en ang'o momiyo traffic police ahinya gidich mana gi jo apiko kod PSV vehicles to jo private vehicles to siko kala maonge inspection. Kuon jo personal kata private vehicles gito ok nyal kelo ajali wacho ni en Zako Pondo kowuok Ugunja Sigomrero kama na inya Ogola Nelson wacho ni traffic police onego owekao asoya miyo gi umo makosa makelo kethruok mbele. Ote machielo mabende aneno ka uoronwa e Facebook kacha engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni Joyce Oduor koro adwa leri e witabia monego ji endara tieki mokwongo and corruption from corrupt officers manning our roads, driving unroadworthy mikebes on our roads. Iyudo ka gari onge kata sharp brakes kod indicators. Maradek drunk drivers ngamaka machuno dhano kod tho akandalo gi podi. Marang'wen wacho ni mato ok thoth tingo wacho kanyo ni tingo malaya mbele drivers cabin okang'eyo kamano timore mang'eny ahinya. Marabich nindo driver mane oru piny e mielo banjo okorka obukore ni my car is self control. Ero kamano inya kuom ote machalo kamano. Engineer Lazaro Kanyamboko oro ote mabor ahinya kanyo marapar kowacho ni jo apiko makao kata kamano ero kamano inya kuom ote makamano. Rolex Odhiambo wacho noneno twak makare ka entie Mombasa Nyali wacho ni gima kelo masira mar ndara en kaka sani wachomo kinde yiero kendo oganda osechako wuoth drivers riembo matek kendo gilao customers kuonde mag bus stations mopogore opogore ka ok ging'eyo ni giketo ngima jopiny kama racha. Nyakore Ramogi jwangi medo mana oronwa ote magi mopogore opogore ka bende ote makamago wabiro somo kata wabiro kawo thuolo mar somo moko kuomgi ka wadhi kata kamano Nyakore Ramogi ajwang'o ka samarwa manomiwa oserumo pere nyaroya ka entiere kadho wath nam chumbi e bwo nyiriri matin ahinya mano nyiriri 30 adwani wach ni mogik kotudore kod thuon wach mabende watwake okinyi makawuono. Manyalo wacho ni police owinjore ocheck geche te kata mag private ok mana mar japiko gi PSV kende and commercial geche te nikech ajali mang'eny bende timore through private vehicles gitimo ajali mang'eny ma police owinjore ocheck gi e wang'ayo bende. Mar ariyo ng'ato no penjo wach moro mar DTU driver testing unit Likoni Road ok adwa mondo odhi koka owinjo duonda e wachno awacho ni awinji matut kendo lach kendo akawo wachno seriously kendo wabro ng'iye matut kendo lach mayombo kaka iwacheno koro kik ipar ni achwade mana gi chung kata yuoye mana gi bwari en gima winjo maber kendo wabro timo nonro maber maka nitiere kama ng'ikruok moro nitie kata nyawo nitie to wabro keto kare. Mogik ng'ato wacho e ndalo mar josiasa ni adieri waseneno ka ndalo mag siasa ji mang'eny temo jwang'o luwo chike nikech giparo ni ka okaw atua to gibiro go koko ni joge na itieko. Agombo mondo miya sa oganda waduto ni waritre ahinya kaka ndalo mag siasa kama wang'i chike mag apaya kik wajwang' chike mag apaya nikech ndalo siasa ngima is important mana kaka kineno siasa idichgo no kurano ji odichgo ji duto kech en 50+1 ema kelo loch
Koro waritre kata obed ndalo siasa kik wajwang' chike nikech en ndalo mag siasa. Ka ok kamano ne joganda waduto wariluru chike mag apaya mondo mi warit ngimawa. Weche ritruok e apaya chakore kodi kod an bende, kendo wamed dhi nyime kwapuonjore ng'ato gi ng'ato e wechegi mondo mi waritre e weche mag apaya mondo ngima malal ayoyaye ma ok owinjore otimre kasi sa ng'ato pok ogik wageng'. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Opere Nyaraya kuom kawo thuolo mari in kaka ja NTSA ibi puonjo piny yore makare mag ritruok e apaya. Erokamano ahinya, wabro chako watudore kodi e chenro mamoko. Ka wadhi korka kori Makarias, wachni mogik e bwo nyiriri 30 samaro aneno koserumo. Adwa wacho ne nyakwara Ramogi Ajwang', nyikwa Ramogi Ajwang' ni weche mag apaya nyaka koro piny owacho to wanywakne gi wate kaka jo media kendo wapuonjo piny ni joma riembo nyamburko nyaka koro er tijgi, to ji be nyaka ngima Nyasaye omiyo wanono. Ji nyaka rit ngima gi jogo te jowuoth koda joma wuotho gi tiendgi. Kwa nywako kendo waketo duondwa kamoro achiel kwa biro kelo pogruok e pinywa ma Kenya kae. To mogik kabisa jo Kenha, nikech gima keloga kata mana masira be ndara en loso mar ndara. Nitiere road markings ma jo Kenha nyaka gi mark ma kata ka ng'ato riembo mtoka gotieno to nyalo neno mbele maber. Mano nagombo ni mondo anyisgi kata jomo chung'negi mondo ochopnegi. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang', magi kanye maneno kwa chopo godo e giko twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kane antiere kod welo ariyo mano Makarias Orwa ma en jalonya e chiwo arita ne jotich kachiel koda Opere Nyaroya ma en apisa matiyo ka NTSA ma bende ne wabedo godo kod twaka kotudore kod ritruok e apaya. Gikanye mochopo godo e giko mara twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Elo Cleophas Oluocha, Sharon Ong'ao, jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare mano koriwo producer marwa, director marwa, jogo picha aka achiel kod jo Makduol, wakwayo ni mar mondo mi ibeda kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Odur.